Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien kama jatend migao mar mwandu manie bwo lowo alias Joho ogolo chik mondo jiwa pedha mar kedo kod ohand kunyo mula taro mar chik ma osebedo kadhi nyime e alwora ma Nyanza. Mabiro kaluwore kod ng'ur maka kod kacha mosebedo kotenre kod chenro mag kunyo mula matimore ondamo mamalo kaonge kod lesen ahinya to e gwenge ma Kaluo. Ka otwak kawuono e apisi mar migaono bade ma Kisumu, Joho oyango ni piny owacho oseyudo lal mathoth mar osuru dwe ka dwe nikech mula ma osebed ka ikunyo e tok chik. There is efficient enforcement to the small people. Hapo wanashikwa tena usiku na mchana. Lakini wale wa kuchukua mali ya kawaida hawaonekani. So that first of all has to change. I'm going to talk to my colleague Honorable Oparanya to send his officers on the ground to quickly help you come together, form some cooperatives. Once you do that, then I will take it upon myself to help you to quickly get a license.